Moko kuom josiasa pod medo dok ne sirikal mar manywanda kata broad based government kata bed ni oseyudo kweda kowuok kuom josiasa maketo sirikal tesre. Ewi mano jotelogo wacho ni dwaro nitie mondo mi kaber to sir lwedo jatend piny William Ruto kendo miye thuolo mondo mi odhi nyime kod tiyo ne oganda jo Kenya ma en kolure kod jatend migawo mochung'ne weche mag weche mag pinje ma oko mar neno ni chenro duto obedo kare. Mano Beatrice Askula. Nchi ni yetu, Kenya ni yetu. Mtoto anayeongoza ametoka mahali hapa, na mimi ningefaa tu kusema hivi, tumuombe, tumsaidie sana, kwa sababu hakuna mtu atafanya kazi peke yake. Na hii vile makabila yanaenda, hii kitu inazonga hivi, kumwenye hako saa hizi ni wetu. Wacha tumsaidie amalize miaka yake yenye Mungu atakuwa amempa katika uongozi, kwa sababu binadamu hapangii mtu miaka yake, ni Mwenyezi Mungu upangia mtu miaka za uongozi. Let's support our own, let's support our kids, let's support our leadership, let's support the political leadership of this country. Hatuna Kenya ingine. Na vile wamesikizana kwamba tuwe tukiongea, let's all talk. Wacha tupate tuongee, tusemezane yale yanafaa kusikizwa na wakubwa, watasikiza kupitia mawasiliano, kwa sababu yale mengine yenye yanapangwa na watu wengine wakisema wengine watoke waende wapi? Nchi ni moja. Kane olose skund kinde nyasi maralam mane obage skund sekondar ma Cheptarit Meru County Manandi, jatend migawo mar gwenge ma otuo Beatrice Askula ne owacho ni sirikal mar manywanda kata broad based government osekelo kanyakla oganda jo Kenya ka owuok e gwenge kod sectors mopogore opogore. Bende ne odok ne jatend piny William Ruto ka owacho ni oganda jo Kenya owinjore koro miye thuolo makare mar tich mar chopo bende singo bende ne ochiwo ne oganda jo Kenya kinde kisera mag ombulu. Ne okwedo mokalo josiasa makoro keto sirikal tesre ni wira gitemo mana chwalo ywaruok e kind oganda jo Kenya to onge ajenda moro amora maber manyalo loko ngima oganda ma bende gimiyo oganda jo Kenya. Moko kuom